Ma iluongo ni Christine Okumu. Yes, anyage Got Regia to adak piny Nairobi. Ibendi ni jawer koso in achiel kuom osiepe? An jawer. Yes. Okay. To penj manyalo penji, in kor kawuoni bire piny mar Kadem ka iko jatich wadu miluongo ni Feni. Inyalo wacho ang'o kuome machuok? Feni ne en nyako maber kendo ne en nyako maonge weche mang'eny. Kaka rom ni Feni ne luonga ni mam. Mano nyiso ni ne omiya luor. Feni ne en nyako manomiyo ji mang'eny luor. Kendo no luoro Nyasaye manotiyoni. Mano e gima anyalo wacho kuom Feni. Erokamano. Okay, en odiochieng' anyalo mana ka penj matin. En odiochieng' mari mokwongo donje piny Kadem koso nitie ndalo mane maybe erau gi Feni noso mi chopo kapoko onindo? Koni to pod ok achopo loka koni. Mae mokwongo achopo Kadem. Okay, wend Feni mane minyalo wacho ni mori mikipare go tiwacho na adieri wawito jatich ruoth? Yesu osekawo loch. Ne en wer mane dhigo chopo Feni kama bor. Kendo wawinjo malit sana kwa winjo wendno to nikech wendno ne en wer man gi teko. En wer manyalo waro ji mang'eny. To dongi neno ka koro odhiyo ma oko budho gi wendni endi. Okay. Erokamano. Sayo mondo gwedhi. Pod wadhi mana mbele kendo wan ka gi jowende mopogore mobiro mondo mi okow Feni nyawadgi mosenindo e kare mar yweyo. Ka wan gi nyaminwa ombe wacho achiel ariyo adek kotenore gi tho mar Feni gi ngima mar Feni. Akawo thuolo ni ago erokamano ne ji duto, ne jower duto. Kapok adhi mabor iluonga ni Maureen Blessing. Wabiro mondo mi waku ganyuola mar Feni mondo wabedi achiel kaka en nyawadwa ma osenindo. To wajanyisga hera e kinde chandruok kata e kinde mor. Koro e seche makamagi nikech koro wan ka kaka jower nakwa jower ni mondo wabed gi mor achiel ka wako nyaminwa kata nyathina. Nikech e kuom wer kae an min Feni ma no oketo Feni e industry mar gospel ma kora chalo kaka min gi. To ne chuna mondo mi achopi mondo ane kami ike nyathina kata kama wakowe nyathina. Koro aonge gi weche mang'eny, an chunya lit nikech awito ng'ama lich. Gapno ok ang'e ng'ama biro kawe. Litna mang'eny. Koro mane kaka osebedo. Erokamano ahinya. Kamano Nyasaye mondo gwedhi. Okay. Ne jogo maneno manen Loz TV ka wan gi Dipex TV. Wagonu erokamano. Ladies and gentlemen, today we try Kijaluo because we are at a place known as Migori County, and those were all the guests, all the ministers of gospel music, and all were here with us. Thank you very much. This is Dipex TV, and I was with my brother from Loz TV. Sindio? Asante sana, nice to